Montere gi jafombo marwa Georgia oko. Odiochieng' kawuono e kaunti ma Mombasa nitiere bura mane ochwal e doho gi moko kuom jodak makwedo welo mano mar jotend migepe e kaunti ma Mombasa. Koro bura makamano ichano winj odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa. Ka bende jodak moko kuom gi giwacho ni Governor mano ma Mombasa Abdul Samad Sharif nokoluwo kata mna chenro mowinjore mano mar rwako kata mar ndiko jotend migepe e kaunti mano ma Mombasa. Mana kaparo ni Governor mano ma Mombasa mano Abdul Samad bende ne oyiero mano jotend migepe mage mano bang' thuolo mar dweche 5 bang' ka dose donjo e apisi ma bende koro wachre kata na kipimo gi governors mamoko mantiere e gwenge ma pachoka en mano yiero jotend migepe mogik mano kaluwore gi barua ma bende nochiwo mano chieng' tarik 15 mar dwe mokwongo mar higani. Koro nyaka sani kaluwore gi jotend migepe 10 ma bende noyiero, koro jopiny moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa wacho ni ne okoluwo chik madwani atamalo 70 mag jotend migepe mage nego bed ni wuok e kaunti ma Mombasa. Koro odiochieng' ma kawuono mane wach ma bende Georgia oko biro bedo kaluwonwa